Jagoro migire migao mari Dr. Raymond Omollo yango ni mohewo Jokenya 2024 pod okwamo piny Lebanon kaluwore gi lweny e kindgi kod piny Israel. Kolosin komiti mar od bura mochung'ne arita, Omollo lero ni kata odok ni Jokenya 2024 odak e piny Lebanon, mana Jokenya maromo 3,000 ema piny owacho ni kod nonro margi. Kuom Jokenya 2024 go, mana ji 7,000 kende ema osendikore maduogo pachoka. E kinde ma Dr. Omollo jiwo Jokenya modak e pinje maoko mondo obed ka ndikore gi piny owacho kaka yo mar resogi e yo mayot e kinde ma midhiero osieko. Kata kamano, Dr. Omollo osingo ni piny owacho timo duto manyalore maneno ni Jokenya duto ma omoko kata okwamo e piny Lebanon oduok pacho. A lot has actually happened. On record, you barely have 3,000 Kenyans registered to be in Lebanon. Now, when the crisis in the Middle East degenerated, and when we were trying to find out how many Kenyans are there, we ended up with in excess of 24,000 Kenyans. So these are, you are having over about 20,000 who are nowhere in the system. Now, even in trying to repatriate them, of those 24,000, just about 7,000 have registered that they are ready to be repatriated. There are 7,200. If you are to do direct flights, you need almost, I think, about 31 flights to do that, at a cost of in excess of 2 billion Kenya shillings. Now, these are people who are in this place. They are earning very meager income, about an equivalent of 30,000 Kenya shillings. They don't have their travel documents. It's actually a very, very deplorable situation.